Moke apaya maduong' ma Embu tok jotelo ma kaunti no riwre kod johala kod jopur mag mogo ka giseyo kaunti ma Kilifi kod Mombasa kuom keto kum ne uso mwandu no e counties gi. Giwacho ni mogo ka opodh koda piny owacho kaka mwandu makelo yuto ne piny ma ok owinjo counties go oket ne kum. People get power, they get drunk, and they start making very insensitive decisions. Because you cannot just wake up one day and plan that I'm going to ban a certain product. Mano e ichwang' mamoko kuom jopur mogo ka mawuok e kaunti ma Embu ni godo kaluwore koda kum ma kaunti ma Mombasa kod Kilifi oketo ne uso mare. We've been farming Mira for the last 2 decades. Mogoka has passed all the tests, all the laboratory tests, and classified as not a drug. Kotelnegi koda jalup Governor Justus Kinyua, jaod bura ma kaunti no Pamela Njoki e kinjotelo mamoko mano riwre kod jopur giwacho ni okang' ma Governor ma Mombasa kod Kilifi okawno dhi hinyo yuto miche gi miche mag jopur kod johala mag mogoka. Mogoka tutauza apende asipende, kwa sababu hiyo ndiyo bei yetu mzuri hapa Embu County, hiyo ndiyo biashara yetu, ni cash crop. Eromo e apisi riwruog saga mag jous mogoka gikwedo wach ni mogoka hinyo ngima oganda ka giwacho ni gibiro use kata bed ni oket ne kum. Uuzaji wa mogoka ni halali na kulingana na Kenya Gazette Notice ni kwamba miraa ni halali, na tujapewa mwongozo mwingine na serikali kuu ya kusema ya kwamba mogoka ni dawa ya kulevya. Gimedo ni piny owacho mamalo ong'eyo kendo opodho ohalano kendo pidho mogoka ma onge kaka counties ariyogo nyalo keto ne kum. Tarehe 15 tuliteremka pale Mombasa, wakati kulikuwa na tarafuku, kulikuwa na shida kidogo, magari yetu yakawa imeshikwa. Tukaungana viongozi wa assembly na ofisi ya executive ya ngano, na tukaenda pale tukafikiana, tukasema suluhu ama shida ambao walikuwa nayo ni kitu ya regulation ama control. Tuhakikishe hata kama Mira na mogoka inafika Mombasa isije ikafikia watoto ambao wako underage, na pia tuangalie isikafika pia katika misikiti na pia katika makanisa. Governor ma Mombasa Abdulswamad Nasir noketo kum ne uso kod tiyo gi mogoka kowacho ni tiyo kode osehinyo ngima ji mathoth e kaunti no moting'o nyaka jopuonjre. Wach ma Kinyua kwedo kowacho ni yedhe mamero ji mamoko ema orocho ngima rowere e kaunti ma Mombasa. Shida iko Mombasa, wasikaseme ni sababu ya Mira mogoka. Vijana wa Mombasa wamekuwa katika mihadarati. Giywago lala magimedo yudo nyaka neket kuma kamano kagidwaro kaunti ma Mombasa ochul negi lala magiso yudo nyaka sani. Hatuwezi toa mogoka yetu kwa shamba na ikikaa siku 2 siku 3 inaharibika. So tunataka the governor of Mombasa will be compelled, the county government of Mombasa will be compelled to pay losses. Ile sisi wakulima wa mogoka tumeenda. You are losing 1 million every day in what the level you are collecting. What Mira ikija hapo Mombasa. Vijana wako pia wamekosa ajira ambao walikuwa pia wanategemea hiyo mogoka wakati inafika pale. Okil Felix Okech wacho ni kum makamano en mano mahinyo ohala e kind counties kendo winjo piny owacho otim manyalore mar jiwo ohala e kind counties mapacho ka. Chikegi okone obenegi burden trade kata mana ohala between counties ariyogi. Onego beni o facilitate trade. Omedo ni magi timore kaluwore koda fuok mantiere e katiba mapacho ka makorka ofwenyre. Penjo makoti dhi bedo go mokwongo en ni at what an extent mane ma county moro nyatero gi court kaluwore gi tich motimo mare ma katiba momiye. Jodak go ma Embu koro kwayo governors go mondo olok paro e wi chik makamano kendo kik kel pogruok mora mora e kind counties go. Hatutaki kitu ende beyond that, because even Mombasa people you be affected. Hii Kenya iko existence, tunaishi pamoja, unashika pandi na unashika pandi. That's how we are called as society. Tafadhali Nasil na governor wa Kwale, hiyo dhuluma haina haja. Ningeomba president wetu William Samoei Ruto apeane jambo moja, aseme sauti moja tu ya kwamba aambie huyo governor wa Mombasa ya kwamba Mira na mogoka ya Embu iruhusiwe kuuzwa wapi? Huko Mombasa. Nyasi mar duoko